Ramogi kamora mora maintiere machiegni e chenro mar Oimore kabende koro telo mochungne weche mag yore makare e wanga peni mapacho kamano NTSM koro golo moko kom chike mabende gibiro dwaro mondo weg nyamburko matingo jowuoth kata joriembo mag nyamburko matingo jowuoth kachiel koda nyamburko go matingo sigo mapek mar mondo lu kamotingo nuoyo tiegruok kapok gikao kendo bok gi mag riembo mano ma iluongo kata mideno ni driving license. Kopogore koda mano bende ibiro timne gi nonro mar chal mar ngimagi. Maka bende koro migao mar yore wuoth e pacho ka ochako chenro mabiro konyogi e kedo kod masiche mag apeyni masani chakre e higani nyaka dwe mar 7 masiche 2183 osetimore e pacho ka. Bende koro en wach mar arita kwe ma bende koro nok e alworano mama e kaunti ma Mandera bang' koro rakruok e kind obila kod jonjore mag Al-Shabab weyo ka jonjore moko wito ngimagi kachiel koda obila mamoko. Weche gi nyakora mogi kachiel koda mamoko magi e moko kuom weche mawamiyo pek. We cannot have mercy on people who are killing our security officers, killing innocent people. Ndanyorosha hawa watu. Obila onego ma ok tin ne jonjore 20 mag Al-Shabab e rakruok mar bonde kaunti ma Mandera ka obila 5 bende onegi. It is our treatment which made them to survive, but those who drank a lot and they came late, actually when the drug has taken effect so much, we could not save them. Kwan ji ma osewito ngimagi bang' madho kong'o manigi kwiri e gwenge mag Kuria, Migori ochopo ji 9 ka ji mamoko pod kedo ne ngimagi. Dizia na waziezi waliweza kuenda kwa hiyo kampuni na tukashika kwa mama watatu ambao ni management. Tuko na wao kwa sel, statement ziliandikwa na wanaenda kotini. Obila omako manager dek mag kambi Brown Cheese Malili Muru bang' yangore ni ne gichuno mine ni olonyre duk e yor ajao. Nyakora mogi nyalo tudori kodwa namba mar ote machuo kari 360 bende yudo wachiel kachiel e mbui mar Facebook kachiel koda YouTube, wayudore Twitter kachiel koda Instagram kod TikTok. Nyinga Simfrose Okinda, jaloko marwa Elizabeth Otieno. Kawachako ni apisas mag obila onego ma ok tin ne jonjore 20 mag Al-Shabab e rakruok mar bonde manotimore gweng' ma Elwak e kaunti ma Mandera. Rakruok mabende weyo moko kuom apisas mag obila ka owito ngimagi. Koyango wachno e kinde nyasi mar yawo sub county malo Kichogi e kaunti ma Turkana, jatend migao mar arita Kithure Kindiki osingo ni piny owacho ochiwore mar tieko timbe maundu kod njore pacho ka. George Bati miyo waler. Ndala chiel bang' jatend migao mar arita Kithure Kindiki lando ni chenro mar yawo tong' mar Kenya kod Somalia ochor nyime nyaka tiek kweth mar Al-Shabab masani okonore kod monj nyandwat mapacho ka. Kwa sasa kwa sababu katika mwezi mmoja ama miwili ambayo imepita tumeona hao wakora wameanza kutatiza amani. Tumesimamisha huo utaratibu kwa muda kidogo. Kwanza kabisa tushughulikie hao magaidi, tuwafurushe, alafu tutafungua mipaka yetu. Kithure Kindiki golo siem mager ni kweth mar njore bang' rakruok e kind obila kod jonjore mag Al-Shabab e gweng' ma Elwak e kaunti ma Mandera. Rakruok ma obila ne onege jokanyo ma ok tin ne 20 mag Al-Shabab. Kamoko kuom obila bende owito ngimagi e rakruogno otieno ma piny orugo Tich Ang'wen. Umeona hata maafisa wetu wa usalama wameuawa na wao majambazi. Kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mimi nimetoka Mandera na Garissa jana na siku na juzi. Nimetoka huko jana. Usiku huu nimepoteza ofisa kadhaa pale wamepotea pale Elwak mahali nilikuwa nimekanyanga. Narudi huko. Rakruok e kind obila kod kweth mar Al-Shabab otieno mar Tich Adek biro e kinde ma kweth mar Al-Shabab osebedo katimo monj mag miruti michike buolo nyandwat ma ugwe mar piny Kenya, monj ma ithoro getgo apisa mag arita. Ka Kindiki osingo kokalake ni kaka jatend migao mar arita odwa neno ni ogo Al-Shabab motieki e pacho ka kendo obiro lawogi ma ogogi nyaka e pinje mamoko magintie. Tutapambana na hii Al-Shabab na hii wezi wa mifugo mpaka tuwatoe Kenya. Na sio Kenya pekee, tutawatoa duniani. We cannot have mercy on people who are killing our security officers, killing innocent people. Mimi naomba tu maombi na subira kidogo. Ndanyorosha hawa watu.
koloso e kinde yawa yanga sub-county manyien malo Kichogio e kaunti mag Turkana. Kindiki osingo medo jiwo arita e apaya mawuok lodwa kadhi Kitale ma jokuo jamni osebedo katime monj, kendo neno ni karito le mag bungu ma Turkana South ok obedo kar pondo mar jokuo jamni. Mtu yoyote ambaye ako ndani pale tutampatia siku kidogo atoke ajisalimishe, aseme yeye ni nani, na baada ya hiyo masaa kuisha, serikali ya Kenya tunaingia pale ndani na tutafurusha everybody who is inside that Turkana South Prison. Kila mtu atatoka pale. Kata obedo ni lipode mag monj kod rochruok arita osebedo kawuok e gwenge mopogore opogore, piny owacho medo singo ni gibiro tiyo kod yore duto mag thiro maundu kod njore konde duto mapachoka, kendo neno ni jo Kenya obedo garita makare. George Bati, Ramogi TV. Maromo ji 9 osewito ngimagi bang' madho kuong' moro ma ichichgoni ne otimo kwiri mager e gweng' ma Mabera manie kaunti mantiere Kuria kaunti ma Migori. Ka ji mamoko bende pod dhi nyime kod yudo thieth e od thieth ma Migori level 4 bang' madho kuong'no. Jafwambo maro Walter Nyambaga miyowa mathoth. E kar thieth ma Migori level 4 manyocho ringi gi ji 7 mondo oyud thieth bang' modho kuong' moro manigi kwiri marach kachak kod yath. Ema koro bedo resruok margi e ka imitem res godo ngimagi e lak tho bang' madho kuong'no e gweng' ma Mabere sub-county ma Kuria e kaunti ma Migori. Na watu walikuwa wamekaa hapo wengi. Mimi mama kaniambia, niko hapa na 30, acha nionje. Twende. Akaweka. Akaonja kidogo, kaniambia usionje, hii pombe ni nzuri, onja tu kidogo. Akamwambia, mimi ndio usisikii. Akaniambia eti, onja, sasa wewe kwani nakataa? Nikaonja, tukafanya tukatoka tukaenda nyumbani. Sasa kwenda nyumbani, kutoka nyumbani asubuhi sisi hatuko tunasikia kitu chochote kwa mwili. Wale moja tuma wamiyo nying mar Mary Ntabo, nying mok mare hie, okoni ne ochwali hospital bang' kotandiwo, masani oloke muofu. Ntabo, majegni 60 wacho ne odhi bilo wach kod nyawadgi e kama inywe kong'no, kendo kanye manunguome dho kombe moko kapok onyono lot, mamiyo koro ketho wengene. Niamka vizuri lakini ni macho tu. Ni macho tu. Macho sioni. E agola moro mantiere kod jatuo ma nyawadgi, othuthni kod yaro wengene mondo nen, kata kamano, oneno mana nyithi tingle. Na nini tena unasikia? Nasikia lakini wale naona wewe kama unikisa kisa kabisa. Hapo ni kisa kabisa ma. E bathotanda motende kodgi, wayudo Estagati, majegni 44, malero na nene okalo kama inyuoyo tiano, kendo kanyo emane olise kong'o mokelo ne midhiero. Sasa ulevi ni mbaya. Mimi sikunywi pombe, nisikunywi huyu mama alinidanganya nikaenda huko. Mimi sikujua kwamba ni pombe anaenda kunipea. Na sikunywa nyingi hata mulibei. Jatuo lero ne gikwongi winjo ka wigi barogi, ich kach manyal gidi, remo kasore kod del munyosore, kanyakla kod del muhol. Nikamuuliza, wewe unasikiaje? Akaniambia ni nini? Mimi sioni. Nikamwambia uone. Toka nikutwende hospitali, nitakulipia pesa, ukashe kwa pikipiki, niko na pesa hapa uende tutungwe sindani. Mimi mama kataka kukatalia kwa nyumba, nikamwambia kijana yake, toka kufalisha mama yako nguo. Sisi tuende hospitali. Sikia watu wenye walikunywa hiyo pombe wamefariki. Bangsa Maria Mang'otero gi hospital. Jotugo koro goyo thotindane math mag changa, ka laktar marito gi hospital ma Migori Mikandoro, to okoni nyal mana wegi thuolo bang' yudo fungruok mag thieth. Those who admitted in the ward, in male medical ward, there were 3, and all of them have died. The last one died yesterday. And in female ward, we admitted 4 of them, and the 4 of them, 1 died, and still the 3 are still surviving, and they are doing well on treatment, except one is on, the one has lost the sight and they cannot see. So the 2 are also doing well on treatment. And so far, the state of the patient now remaining, they are doing well on treatment. Obilo yango ni nyaka sani ji 9 osewito ngimagi nikech midhiero no. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Piny Kenya kata piny owacho chako chenro mag chiwo tiegruok ne chukdar machiwo arita ne ji giwegi kod kembe kokalo kuom kembe mag chukdargo.
Koyango chenro e kaunti ma Uasin Gishu, jagoro mongirore migawo mar arita kwe Laktar Raymond Omolo okoni sekta no ndiko rowere mahingo milion 1 kendo kelo osuru ne piny owacho manyalo romo bilion 1. Omolo kod jokanyo koro obiro kanyakla mar tego sekta no kendo jiwo chukdar ni mar gini ng'ala manyime e chwalo arita. Omedo ni chenro no geto chiwo namba ne chukdar ka chukdar moseyudo tiegruok makare kendo bero lwasi margi mar tich. The launch of the first private security training institution is a groundbreaking initiative that not only signifies a paradigm shift in the private security sector, but also spells a whole new aspect for our national security. And as the private security officers, you basically are the first port of call in terms of helping us deal with the issues around security in the country. But we must go beyond just the training. It has to be reflected in terms of how we remunerate them, in terms of how we look out for their welfare. Joriem nyamburko matingo jowuoth duto kod mariembo nyamburko matingo sigo mapek koro idwaro mondo onuo somo riembo kendo e kinde magi oro kwayo kata mano mar driving license manyien. Kalore kod jalup director mar telo mochung' ne rito ngima e apaya NTSA Duncan Kibogong, joriembo go bende dwarore mondo opim chal mar ngimagi e kindego. Masiche mag apeyini en achiel kuom gigo malal gi ngima oganda mathoth e pacho ka. Piny owacho kod jokanyo mamoko e sekta mar yore wuoth koro chako chenro mabiro konyo e tieko masichego. Kalore kod telo mochung' ne arita makare e yore wuoth NTSA, masiche 2318 osetimore e pacho ka e kind dwe mar 1 kod dwe mar 7 higani ka jotielo ema kwan gini malo. The fatalities so far up to 5th July stands at 2,318, with pedestrians being 824, passengers in vehicles being 205, drivers being 425, pillion passengers 213, and 605 being motorcyclists, the riders that is. Nonro ma ohiwe masira mar apaya manotimore Londiani monego ji 52 koro wacho ni nyalo bedo ni trailer manoluar kuom ji ni riembe speed mamalo. NTSA onyiso chenro mar daro chiro duto mantiere genga peyini mapacho ka. The investigations are still ongoing, but preliminary reports show that this vehicle sped at some point, and there's an element that there's a possibility that there's a brake failure, but we are yet to ascertain that. And it plowed into a group of Kenyans who were doing their chores. They were basically selling their wares by the roadside. These people who have encroached into the road environment, and it's unsafe and selling their wares. So we are telling Kenyans, indeed, that as government, we are going to work with you to ensure that you have a safe place where you can operate your business, but not in an area where such an incident can happen. Kaka yo mar geng'o masiche, joriemb nyamburko mag jowuoth kod nyamburko mating'o osigo mapek nyaka nuo tiegruok maggi kinde duto magidwaro loko bok maggi mag riembo kata driving license. That's why before you get your license, or rather renewal of your license as a PSV driver or heavy goods driver, then you are required to undergo a retest. It is not intended to be punitive. It's intended to ensure that drivers are have the capacity, have the expertise, have the skill and knowledge to be on the road and to drive Kenyans and indeed road users safely, for both those who are inside the vehicle, the occupants, and all those who are out there on the road. Director mar NTSA Duncan Kibogong wacho ni joriembogo bende nyaka pim chal mar ngimagi e kinde ma gikawo bok manyien mag riembo. We also need to check your medical fitness. So very soon, in fact, you are putting structures in place to roll out medical assessment of drivers to assess their fitness to drive, because you may realize that over time your body function degenerates, if I may use the word. Magibiro kawe nyamburko matingo jowuoth to osekwedo moko kuom chenro gi kagiwacho ni iroko joriembo maggi e kinde magidok e tiegruok. Koro gidwaro mondo piny owacho omigi thuolo mar tiego joriembo maggi giwuon.
Riwruok mar Azimio koro lero ni giikore mar bago romo mar Sabasaba odiochieng' makiny. Azimio wacho ni gin kod chenro mar wuotho nyaka e chuny boma ma Nairobi, kae gwenge mamoko bende gibiro bage wuoth kata romo mag Sabasaba. Jafwambo marwa Eric Owenga lero no mathoth. Koro gikone to Azimio biro bago romo mar Sabasaba e thurka mar sundo piny owacho mar Kenya Kwanza chopo dwaro margi. Romo bende biro higni 33 to kane obage machal gi mae mane sundo piny owacho chiwo thuolo ne duond buche mag siasa. Bang' bedo kod romo e yor apanda e kar romo ma Ramogi Odinga Foundation buore ka, kendo ng'ado paro kaka kiny romo ibiro tayo thurka, jotelo mag Azimio ma Nairobi ka ne ochopo e lap ma Kamkunji ma nono kendo chiwo ler e odiochieng' makiny. Tunawakaribisha wana Nairobi wote kesho katika uwanja wa kihistoria. Vile mnajua hapa ndio chanzo cha wakati wa the second liberation ya Sabasaba ilikuwa wakati kina Gerald Otieno Kajwang walikuwa hapa wakisema Sabasaba. Sasa hiyo Sabasaba ya 2023 kesho inaanzika hapa rasmi. Tumekuja kuinspect ground na tunawaambia ya kwamba kesho the only traffic we need is the traffic of the people. We don't need watu wa magari, wekeni magari nyumbani, utoke huko nyumbani fiwe liko juu. Kesho kujeni mfike hapa Kamkunji. Na mwelekeo yetu itapeanwa kesho, na tumesema wananchi wote tunawakaribisha kutoka saa 3 asubuhi. Tutakuwa tumefika sehemu hii, na sisi tunataka kukubaliana kwamba wananchi wote na viongozi tunawaalika hapa kuanzia saa 3 kamili. Kweth mar Azimio kotel ni ogai margi Raila Odinga e romo mare ma juma mokalo ne Tony Awayo ojonyore kod lak, kendo koro nyaka jopiny yud thuolo mar kwedo yo ma piny owacho tayogo ngima makoro pek mokalo. Jotelogo mane otelni kod jaod bura Makadara George Aladwa kwayo bila mondo kik roch romo ma tich abich. Na tumesema serikali peane ulinzi kesho. Hatutaki watukosee heshima kwanza kutupia tear gas. Na kama ni tear gas watupe tu, tutapambana hiyo hali yetu basi. Kama ni hivyo. Kwa sababu sisi tunasema sisi tumepewa permit, tushapewa permit ya kufanya hii mambo kesho. Hatuoni kwa nini polisi wakuja watupige na tear gas. Waache tufanye mambo yetu amani. Tumesema kila mtu avae white na akuwe na handkerchief white kuonesha nini? Amani. It will be a very peaceful rally tomorrow. By 9 we should be here. We welcome everybody because it belongs to Kenya. Kalori kweth mar Azimio romo ni opange e kidienje ariyo ka kuku mar romo ni biro bedo e chuny boma Nairobi. Sisi wana Nairobi tumecluster Nairobi, Lang'ata, Kibra, Dagoretti North, Dagoretti South na Westlands watafanya rally yao kutoka kule. Na sisi kutoka huku Makamkunji, Starehe, Makadara na Embakasi, eneo za Embakasi 5 tutaconverge hapa, na tukishamaliza rally ya kesho tutakuwa na maandamano ya amani kuelekea sehemu ya town ili kuanza kuona watu ambao wataungana na sisi. To kamachielo to mine mabondo e kaunti ma Siaya bende oramo ni gibiro riwore gi jokenya mamoko e ng'anyo mamuol mana kaka pend chik mar 4 kare 37 opuodho. So wabiro kaka mine magodia modoro ni mine mabondo wuogo kote, mine ma Siaya wuogo kote. Wadwaro ni wang' ni wane mwalid chieng' Friday Sabasaba day to chuo dong tokwa nikech wan mine wane no matek obedo chumi matek Kenya kasani wan mine wane mwa face uchumi matek. Koro sani wadwa ungo lwedo chieng' Sabasaba chieng' tich abich wuoguru oko jodalawa. Akwayo ni mine te owuog oko nikech mine machandore. Mine chandore, nyithindo ok nyal chiemo, ni kata dhako ok nyal dhi kata mane chiro. Sani koro gimoro amora med nengo. Jotelo mag Azimio e boma Nairobi koro wacho ni giikre mar chopo dwaro margi mar bago romo mar Sabasaba e thurka odiochieng' makiny, ka gikwayo johera magi duto mondo odiochieng' makiny owuok kar romgi mar wuotho kod kanyakla e chenro margi. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi kawadhi nyime ni komiti mar od bura mar Senate mochung'ne telo mag gwenge oriwore kod MCAs e dwaro margi mar yudo meto mar osara.
Jokanyo ma komitino onyiso jakom duol mar SRC Lin Mengich ni MCAs gin achiel kuom mise motegno e telo mag gwenge kendo nyaka migi chudo maber. Kata kamano SRC ochung' ka tiendgi ni osara magi miyo MCAs en kaluwore gi rang'iny mar tich margi. Kaka Kristo Wino leronwa, SRC oyudore kama tek ewi wach makamano kendo singo manono kwayo mag MCAs bang' tieko kawo pach jopiny ewi osara mag jotich e bwo dwe achiel mabiro. We should have allowed them to go and sit and agree on one singular name. Amen mar jo od bura mag counties kod duol mochung' ne ng'iyo osara mag jotich e pacho kae SRC kawuono ochopo e nyim komiti mar od bura mar Senate mochung' ne telo mag gwenge. Jakom duol mar SRC Lin Mengich oyudo ka laru mar Senate liet mokalo kata odoko ni boma ma Nairobi to ng'ich bang' jokanyo mag komitino kod jotend riwruok mar MCAs kete e tago maliet kuom dino itene ywak mag MCAs. Senator mabondo Dr. Oburu Oginga kod nyawadgi Manandi Samson Cherargei omako Mengich afwanda kuom nyiso MCAs achaya e kinde maduol mare medo apisas mamoko mag serikal osara. Madam, also understand oversight. When you are oversighting somebody who is earning 10 times more than you, really, how do you want him to oversight that person? That person will compromise him. When you look at Gazette Notice number 8794, the county governor earns 924, the deputy governor earns 621,250, member of the executive, that is the CEC that is being vetted by MCAs, earns 404,000. Duol mar SRC kata kamano orianore ni osara ma MCAs yudo romre kod tich magitiyo kaachiel kod rang'eny mar tich margi gino ma oketo SRC e mach maliet. We re-evaluated, Chair. I think the technical team may confirm not once, not twice. We told them to go back on the role of the MCA. We re-evaluated first time. It turned out to be what we call D4. MCAs oparo ne duol mar SRC ni tich magitiyo romre kod tich mag jo od bura kaachiel kod senators kuom mano onego migi osara machal. That the functions that are done by county assemblies in the assembly, in the county level, are the same that are done by a parliamentarian in the national level. Aparo ni gichawa. Kendo ogine tich motiyo. To tich motiyo an equivalent gi tich mar MPs. An equivalent gi tich mar Senate. Actually, kata sometimes one watiyo matek molo kata MPs, kata molo Senate. Nikech wach jo ground. One pile one e ground. Senators bende oparo ne duol mar SRC ni MCAs onego yud osara maber kaka yo mar tego serikal mag gwenge kaachiel gi ng'iyo kaka serikal mag counties tiyo kod omenda mag jopiny. Nenre ni jomiluongo ni SRC gi ok giwinj tiend gima jogi timo. Tiende ni gidwa nego devolution. Inego devolution nikech ka ok ichul ng'at matimo oversight. Iweyo ng'at manie executive ni koro mondo kwela nikech ng'ani koro onyalo diya ka kodwaro nikech ng'ani onge nyalo. Ng'ani onge gi nyalo. Koro momiyo wach mar msara mar jogi gi allowances mamagi nyaka non mondo gibed jok ma wuotho ka ojing kendo nyono piny motegno eka ginyalo yudo kaka ginyalo oversight governors kendo chung motegno ni jopiny mondo pesa jopiny kik lal mondo mi gik ma jopiny dwaro mondo odhi ni jopiny malong'o. Jakom SRC Lin Mengich osingo mar biro nono kwayo mag MCAs bang' duol mar tieko kawo pach jopiny ewi osara mag jotij piny owacho e bwo dwe achiel mabiro. And you know it is closing next week, end of next week, that's when it's closing. We will then need at least a week to collect all the feedback. Okay. And then from there, another week to reach a decision. What's a month? A month, yes. 1 month? Yes. Dr. Oburu Oginga ojiwo MCAs mondo lok chung margi ewi paro matamore puodho budget mag counties ka owacho ni okang' makamano dhirocho chenro mag dongruok e counties. Okay, giket wach mar kadho budget. Kadho budget ni governors gi to ma rien pesa madhi ni jopiny manyicha na osekadh ka. Pesa no to giwawe mondo tiya ka waloso wach mar SRC ni. Wayud yore mamoko minyalo ketgo pressure kuomgi. To kik riwe gi wach mar budget. Bunge no wacho ni onge wach mar CDF. Wabungo te
no strike gidhi Mombasa giwacho ni wan okwati ka pesa no okiket to ngeno giyudo pesa. Koro mano formula achiel. Ko giwinjo kamano to an kwanza makwayona in counties te walura gini. Biro chuno jo od bura mag counties mondo dhi nyime kod tweyo kanda bang' jakom duol mochung' ne ng'iyo osara mag jotich Lin Mengich koso chiwo singo ewi dwaro margi mar meto mar osara. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Duol mandiko jopuonje pacho ka mano Teacher Service Commission dwaro omenda maromo shillings bilion 134 e tayo chenro gi kuom thuolo mar higni 5. E nyasi mar yango chenro magin go e higni 5 mabiro, TSC oketo ayanga chenro gi magichano keto e tim kamano riwo ndiko jopuonj makwan go hewa 100,000. Judith Omondi ne ochopo e nyasi no kendo miyowa mathoth. Ne en nyasi mar keto ayanga chenro mar duol mandiko jopuonji e pacho kae kuom higni 5 mabiro, mane okelo kanyakla jotend migepe e pacho ka Musalia Mudavadi, jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu, jokanyo mag duol mandiko jopuonji e pacho kae TSC kaachiel kod riwruoge mag jopuonje ma opogore e pacho ka. Duol mandiko jopuonji dwaro omenda maromo bilion 134 mar tayo chenro gi duto kuom thuolo mar higni 5 mabiro. E wi omenda ni, TSC biro tiyo kod bilion 73.8 e ndiko jopuonj 111,870 e yo ma ongirore. Bilion 7.9 biro tiyo e tiego jopuonje ahinya to e wilaya manyien mar somo mar CBC. Bende medo tiego jopuonje ngas mamoko Teacher Professional Development gichano tiyo kod bilion 11 kandiko jopuonje yor kojolo to gibiro tiyo kod bilion 24 poni piny owacho miyogi omenda magidwaro. For the successful implementation of this plan over the next 5 years, the Commission will require Your Excellency, and we need your support because our students must learn, they are our children. We require a total of 134 billion to get our schools staffed and to see JSS go through and CBC implemented. Jatend migawo mar somo mabende ne oyuoro e nyasi no, ne osingo tiyo kanyakla kod TSC, mak mana ni okwayo TSC mondo riw lwedo piny owacho e keto e tim paro mag aput mar somo manoyier kod jatend piny William Ruto, ma okoni biro keto ayanga juma manyien. Education, we are undergoing reforms. Indeed, His Excellency the President of the Republic of Kenya did appoint the Presidential Working Party, and in those recommendations, which Your Excellency, I am sure, His Excellency the President, any time from next week, will be able to unveil the same document to the Kenyans. The implementation process is part of what they have covered here, because we are going to work hand in hand to ensure that we implement those great recommendations. Jatend migepe Musalia Mudavadi korka kore, to ne okwayo tiyo kanyakla e kind TSC, riwruoge mag jopuonj, piny owacho kaachiel kod jonyuol kokoni kinde mathoth, ywak ne TSC kuom rem kelo oganda kanyakla, kendo rwako paro moro amora moya kuom joma moko. TSC should formulate a healthy stakeholder engagement and collaboration with relevant partners. I'm a strong believer that where there are misunderstandings, the power of reason must prevail. As you guard your personal interest, always know that there is an even greater civil interest that you owe society. Ma ok omuli e chenro mar TSC, bende en medo sara mar jopuonj mane riwruok mar jopuonj mar NAT dwaro mondo mi omed kod atamalo 60. Kuom thuolo mar higni 5 mabiro, chenro ni ma oketa yanga kod duol mandiko jopuonje e pacho ka TSC geto ndiko jopuonje mohewa 20,000 higa ka higa kaka achiel kuom yore mag kedo kod nok mag jopuonje e pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoromogi kanyo wakaw yo mokwongo e chenro mar Oimore, kik idhi mabor, waduogo gi weche mathoth.
Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Tembe mager ka obiro ne an. Gi wende. Sai mondo ikonya. Kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo. Ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo geno ne kuome ok nyal lwar, be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Nongad pendi gi pesa. I don't deal with the subordinate staff. Idi waturo na dot. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Onyaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Machiegni kino nyako Ramogi, joma mine kar dak Malimuru e kaunti ma Kiambu nobago ng'anyo ka gikwedo tim mar rocho ratiro mar jotije mamine mayangore ni osebedo kadhi nyime kambi moro mung'ere kaka Brown Cheese mantiere Limuru. Mabiro bang' yangore ni jotende kambino nyochuno jotije mamine matiyo e kambino mondo lony lepgi maiye mar nono ka moko kuomgi ni e riam. Ma bang' kane oyudi taulo mag riam osetigo koweti oko mar pipa taka e kambino. Lidia Okeyo lerono mathoth. En wach makoro weyo ganda kahum bang' jotelo moke kambi mar Brown Cheese mantie Limuru e kaunti ma Kiambu chuno jotije mamine lonyo lepgi kendo dong duk mar yango ka gini ria bang' yudo taulo mag ria mane okowiti yo makare ya alwora mar kambino. Jana tulipata report kutoka kwa mama wanafanya wa kampuni inaitwa Brown kwamba wakitoka kazi walilazimishwa kutoa nguo waangaliliwe kama wako na hedhi.
ambayo ni kitendo ilikuwa mbaya na ya unyama sana. DCI na OCS waliweza kuenda kwa hiyo kampuni na tukashika wamama watatu ambao ni management. Joma mine kardak malimuru no bago ng'anyo ka kwedo wach no magi wacho ni mano en tim njao marocho ratiro mar joma mine. Tumeshikana pamoja hapa kuja kukondem matendo ambayo yalifanyika katika shirika hili. Na tutakubali wanawake wetu wadhulumiwe. Na tutakubali wanawake wetu watumiwe vibaya. Watolewe nguo za ndani ati kwa sababu wanataka kukaguliwa. Hiyo sio haki na tumekataa. Mine go dwaro mondo mi okaw okang' mar chik ne jotend kambino mano otimo tim makwero ne jotije ma mine go. That is why we have the movement of end period shaming in Kiambu, yes, and the whole country in Kenya. Yes. Wakuje. Hata sisi wakuje watutoe manguo sasa. Kama hata mama hata sisi wakuje watutoe tuko tayari. Jod bura ma kaunti ma Kiambu Anne Wamuratha okwedo timno kowacho ni timbe makamago osebedo kamiyo joma mine koso bedo kod lwasi makare e kuonde tije ka koro singo neno ne jotelogo kaunegi okang' mar chik. Huwezi fanyia mtu kitendo kama hicho. Ati aende afungiwe kwa room, aangaliwe kama ako katika wakati wake wa hedhi, ndio uweze kutambua kama ni yeye alikuwa ametupa hiyo sanita. Hiyo ningeweza kusema ni madharau, na mimi kama mwanamke msimamizi wa kaunti ya Kiambu nataka kusema ninaikondemu katika hali yote ile iliyo ya juu zaidi. Wachore ni okenthulo mokwongo majotije mamine irochora tichgi e kambino. Na tulikuja kugundua ni kitu ilikuwa inaendelea ambayo ni kitendo mbaya na unyama zaidi. This matter has only recently come to the attention of the senior management of the company. The company is fully cooperating with the police, and the company will be conducting a full internal investigation. Jotelo adekgo no maki gi obila kanonro pod dhi mbele ka bende koro igeno chwalo gi doho chieng' tich abich. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Wach malit ahinya. Jatend piny William Ruto osingo jiwo tudruok e kind Kenya kod Comoros kokalo e wito oko chik madwaro ni jopiny Comoros madonjo e pacho ka nyaka bed kod obok mag wuoth midendo ni visa. Koloso e kinde nyasi mar hingo higni 48 nyaka ne piny Comoros yud loch, Ruto ma en wendo modhial e nyasi no okoni mondo tudruok makare koting'o mag ohala obed mayot nyaka koro pinjego owit oko ohinga mag wuoth mosebedo ka thiro tudruok e kind pinje Afrika. Ruto yango ni idhi chuog duol mabiro tayo chenro mag tudruok e kind Kenya kod Comoros kendo keto kende mag tiyo kanyakla e kedo kod midhiero mikelo kod lokruok chal kor lwasi kendo jiwo ohala ma itimo kokalo nama taro mar jiwo yuto mag pinje ariyogo kendo bero ngima jopiny. Opako bende jatend piny Comoros Azali Asumani kuom lemo mar bedo jakom mar riwruok pinje Afrika. Including the facilitation of people-to-people exchanges, promotion of investment, and sharing of experiences in sustainable tourism practices. Ndugu zetu wa Komoro mnakaribishwa Kenya. Na nimesema ya kwamba kuanzia mwisho wa mwaka huu hamutahitaji tena visa kuja Kenya, na mnaweza kuwatembelea ndugu zenu, kuja kufanya biashara, watoto wenu wakuja wasome bila ya kuulizwa visa, kwa sababu Kenya ni nyumbani kwenu. Migao mar thieth ka omakore kod mago mag kaunti ma oluoro nam Lolwedhe chako chenro mar chwalo yedhe e gwenge ma Siaya, Kisumu, Migori kod Busia mondo konye kedo gi tuoche kaka mar layo remo kod njofni. Apisas mag migao mar thieth ne otimo tiegruok ne jogo mabiro konyo e chwalo chenro no. Jogo ma omi tiegruok oriwo koda ka Nyamrerwa. Jokanyo sekta mar thieth ojiwo jopiny mondo omed keto ler kendo ritore e yo makare mar geng'o landruok mar tuoche e alwora mar nam Lolwe. En kichiwo yath. Koro wachiw yedhegi nyaka watim nonro mar ng'eyo ni tuo nitie kanye, to
area mane monego bed ni kele yath. Kuom kamano awacho ni layo remo nitiere ji 1.5 ma wa target mondo waduok kiwango kata kipimo mar tuoche gi piny en kichiwo yath. Koro sani sirikal osekelo yath kuom tuoche ariyo gi. This training has to be cascaded down to community health promoters, and this is an existing structure that will enable us to reach everybody in the community. The medicines are from the Ministry of Health, and that the medicines provided by our development partners, for example, World Health Organization, the Merck and Johnson & Johnson. So these medicines are safe, and that just to encourage everybody to swallow them when they come. Joma dhi kuonde ma pi nitie ma tuo ni nitie kaka nam tuo ni ng'enye. Koro dware ni ka gin kanyo to gineno ni gigeng'ore tuo ni. Koro tuoche mag jokniki gin tuoche moko nego kaw ni gin tuoche matindo nikech gimi ji bedo kata mani ward med remo. Jogo marito alwora e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho oket okenge makare mar wito chupni mag plastik ma itiyogo e uso pi. Kaka jafwambo marwa ma Migori George Malero, jokedne alwora wacho ni chupnigo iwito oyaye kendo ketho alwora. Yore makare ma iwitogo chupni mag plastik ma itiyogo e uso pi ne oganda pok oketi e kaunti ma Migori. Bang' modho pi ma ikete chupnigo mag plastik, oganda osebedo ka kolo bolo gi kamoro amora kendo koro kelo lil mar alwora e kaunti ma Migori. Mae osekelo penjo mathoth gimomiyo okang' mar chik pok okaw ne jogo mawito chupnigi mag plastik e yono mok ni kare. Jogo makedo ne ler mar alwora osebedo ka golo duondgi mondo oket okenge makare mar wito chupnigi ma giwacho ni koro ketho alwora. The government had a good track when we started banning the plastic. I think there is a bit of laxity, and I think we should just go back to where we were. Nancy Mangula matiyo korwogno ma ong'ere kaka Devolution for Climate Change Adaptation Program kata DACA wach ni chupni mag plastik gi ketho alwora kendo ber ka jiwo oganda mondo duok piny tiyo kod pi ma iket chupnigo mag plastik. We need to come up with measures and innovations that can allow us to stop using the plastics, especially for the water bottles. If every office can opt to go for having dispensers versus buying bottled water, then we can go a long way. E bwo chikno mar konyo rito alwora ma ong'ere kaka Sustainable Solid Waste Management mar higa mar 2022 yango ni jogo matiyo kod chupni mag plastik e uso pi nyaka ket yo makare maneno ni chupni gi owiti e yo mabende ok giketh alwora. Chikni kata kamano koro pok oketi e tim. I want also to emphasize the importance of environmental management. I'm going to ensure that the enforcement they want to make sure that this plastic, whichever few they are in the market, they are not there. Kaka yo mar rito alwora, moko kuom oganda e kaunti ma Migori tiyo kod chupni gi mag plastik mowiti e loso mwandu mathoth. Chalo kaka bags mag sukari gieki. Iyudo kaka anyalo loso gi malir gi ma los beautiful flowers. Koro miyo gino ne wang'o ya kakoro neno environment. Koro tiyo gi so many things. Taka gibed trefe mowiti, gibed kalatese mowiti. Environment conservation pod chandowa. Nikop one thing pod okwa bedo gi knowledge ma little bit large. Januari Ogada ma en jadagwego mag Kakrao e kaunti ma Migori osebedo ka tiyo kod chupni mag plastik kaachiel kod jwendni ma owiti e loso mwandu mathoth ma bende ouso mondo nweng'o. Gima nomedo miyo achako gini ahinya en lil mar environment. Yugi michoko gi aloso godo gik moko mang'eny. Aloso go table mats, should I say table mats, aloso go dog mats, aloso go gudu, aloso go flowers. Flowers magijo churches, market logos according to the church. Migao mar alwora
E kaunti ma Migori wacho, negidhi neno ni gikawo okang' mar chik ne kembe maloso pi kendo tiyo kod chupni mag plastik e uso pi, mane ni chupnigi mag plastik owit e yono makare. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano George Juma kuom menyo lipot mar tich maber mitimo koda jaduong' Januari. Ageno ni oganda mathoth biro nywako lwedo mar mondo mi waneni waketo ler e alwora ni mar waduto watiyo kod alwora to samo chido bende ohinyowa waduto. Ka wawuok Migori wachomo kaunti ma Homa Bay kama jogo mane tulo mabang' yiero ma higa 2007-2008 daro e miechgi gwenge ma Kaluo okwayo sirikal mondo pare chudo mag-gi masani koro osekawo higni 15 kapok omigi. Ka gilose gwenge ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay, kwethno wacho ni osetuon gi ratiro margi ni mar nyaka sani pok giyudo chudo. Giloso kane gilimo achiel kuomgi mane yudo hinyruok e kinde tulono, kama gikwaye sirikal ni odewgi kendo migi chudo mana ka jowetegi mamoko e gwenge mamoko e pacho ka. Wan kani nokwadhi nwadhi kwalo gimoro nohinywa because of gima nwatimo ne job manonwang'o kura manochiemo go msara wakati no. Kamuru malo mondo ukonywa kaka wan bende. En gima wich kuot ka pod jo IDP man 2017 bando pesa nyaka kawuono kata 207 nyaka kawuono bando pesa gi nyaka sani. Akiane be wan gi leaders king'iyo ndege nigi MCA nigi chief ndege nigi MP nyaka governor nchutiyo mowuok modhi. Mama kocha kubiro motiyo to onge kony mosong kata chiel. I'm very sorry about that. Tunauliza ya kuwa lile kitu ambao waziri unaweza ukafuatilia kupitia viongozi hawa ni kuwa ukaweze ukatupea anga fedha ili tukaweze kukamilisha au kujengea mzee wetu ndege. Machiegni mesawa mar weche mag ohala penjo pod medo luwo bad migawo mochung'ne agucho omenda mar kinde mag aheri mano NSSF e wi choko kod tich mar omenda ma jotije kungo mondo obi okonygi bang' tich. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, jood burago koro dwaro mondo NSSF otim lokruoge mabiro miyo oganda yudo omenda magikano ma ok odeko kendo maonge lal moro amora. Kamiti mar od bura mochung'ne keto mwandu PIC koro dwaro mondo jotelo matayo aguch omenda mar NSSF ochiw ler e wi penjo manogol kod janon buge omenda e lo piny owacho Nancy Gathungu e wi kaka NSSF osebet katiyo kod omenda mag jopiny. PIC wacho ni NSSF pok ogolo ler e wi omenda maromo Sh134 mane ochok kowuok kuom jotije mawuok e kembe mopogore ma pok orwak e buge mag NSSF. Jaod bura Mandhiwa Martin Owino en achiel kuom jokanyo mag kamitino. Ji osebedo ka engaika kabisa. Samoro yudo ka ng'ato nindo, jogi biro bedo ka 2 months, 3 months kata kapok omiye benefit mar jogi. Wan gi jo telo makanyo wawacho ni mano is wrong. Ae nitiere bende gima gitimo ni kong'ad pesa ma employers oseoro, iyudo ni pesa no pod obedo hang somewhere, in a transit somewhere, pok obedo posted to employees account. Koro wapenjo ni pesa no dhi kanye, ng'ama go kode ohala. Janon buge omenda Nancy Gathungu bende ne osayo NSSF kuom reme choko omenda mag ute magipango ne kembe kod ji giwegi, omenda maromo Sh541 ma pok ochok kuom thuolo moingo higni 2. E hiko omenda manorumo dwe mar 6 higa mokalo, NSSF ne ochulo omenda maromo Sh215 ne kambi moro mar gedo mondo ger ute e gwenge ma Embakasi. Utego pok ochak ger kendo kambi mar gedono pok odwoko omenda manochule. Mago gin moko kuom okenge mag keto mwandu mamedo kelo chich. Nitie investment magitimo gi gigi ma bende samoro ok mi jopiny return. Ok onego gi invest gik moko ma risky manyalo lal gi pesa jopiny. Koro ne ka ng'ato retire to pesa mosetiyo matek to retire ka en gi gimo weyo maber account manyalo konyo nikech kise hit 60 gik mang'eny madhi nyime kanyo, ituo, hypertension and more, diabetes, okidwa ni ng'ato pod chandi e pesa ni, idwa ni yud pesa no tigo kaka idwaro. Chakore dwe mar 2 higani,
Jotije manosebet kagolo $200 dwe ka dwe ka iketo e aguch omenda mar NSSF ne ochak juogi kind $720 nyaka $1,160 e lokruoge manoket mondo jiw keno mek jotije mabiro konyogi e kinde yweyo bang' tich. Mano momiyo wadwaro ni mondo wang'e to pes jopiny osebedo kitiyo kodgi nang'o. Nikech kata muma wacho ni kok in faithful gi matin ni, kolos mang'eny to bibiro rite. Omiyo ka books gi ok ler, kata mimedo wabiro wacho kaka committee ni weuru ane mondo wang'e odni oyuo obed maler ma kama cha donje maber, pes jopiny tiyo go maber. Lakini kaka wanene sani onge question magi answer maber, tiende ni odni olil. Wadwaro ni matin ni gi account for fast kapok maduong' to donjo kanyo, nikech kodonje wi molil gi to macha biro mana lal kaka magi lal. NSSF machoko mare osebet e kind $13 billion nyaka $15 billion higa ka higa. Koro igeno ni dhi medo choko mare okang' mamalo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho mamalo geto mar timo lokruok e sekta mar majan mondo luwre gi lek mar dongruok mar 2030. Cherono geno medo ndhadhu ne majan chai ma ipuro pacho kaka yor bero mwandu mag chai ma Kenya uso e pinje maoko. Jalub jatend piny Rigathi Gachagua jiwo jopur majan mondo riw lwedo lokruoge ma sirikal keto e kinde mabede chike manyien matayo pur majan chako tich wuok tich manyien. Chikego geno medo atamalo mag yuto ne jopur majan ma pacho ka. Gachagua mane oyawo romo mar jokanye sekta mar majan osingo ni chik matayo sekta majan chai dhi chako tiyo wuok tich juma manyien mondo jopur oyud ohala mabup. Bila kukawia sasa, wafanyabiashara wetu, this is one of the greatest weeks chai trading. So I understand a bit of tell us what we need to do. It cannot be chai tukienda London, we cannot afford because of how expensive it is, na imetoka hapa kwetu. Alafu mkulima hakuna kitu anapata. Lazima mtuambie tutafanya nini ndio mkulima apate haki yake. That the reforms we are going to agree on, our two houses of parliament where we have the majority, the Senate and the National Assembly, will make the various amendments into law. Thereafter, the President and I and the ministers responsible will ensure 100% compliance with the law. As we sit here, we are able to come up with suggestions on how ideas on how we can be able to take advantage of the quality of our tea so that we can be able to maximize or get more better prices by at least setting minimum prices for our tea in the international markets. Jatend jotich mag piny owacho Felix Koskei koni piny owacho owuok oko motegno marakore gi jotich mosebedo ka nyayo mibadhi e kuondegi mag tich. Koskei mane loso e wath ma Mombasa koni chenro mathoth mag piny owacho osebedo ka kwamo nikech weche mag mibadhi. Koskei mabende ne otimo limbe dongo kundu kama ichano keti kuonde timo helni mopogore okoni piny owacho ogik tieko chenro mar chulo weg puothe ma chenro no ne odaro e kuondegi mag dak. Ne bedo timo limbe kama ichan geri e kambi mar Taifa Gas kama ne oyango ni jaket mwandu no osechiwo thuolo ne jogo mane omiyo rak mar chako gedo. Ile kitu sasa tunapigana nayo kabisa. Serikali kiongozwa na rais wamesema hiyo fisadi, this time round we have to slay it because it has frustrated development, imeleta tabu, imeleta jina mbaya kwa Kenya hii, mpaka hata sisi wenyewe tukienda hata ng'ambo kuliko usalamiwe na uambie maneno mazuri, mtu anakuuliza how is corruption in Kenya. So I don't want that to reach here, mtu aseme how is corruption in KPA. Now, and we are so serious and committed because this time round hatuwezi wacha mtu.
Jopur e alwora ma Nyanza idwaro mondo donje pur mar bel e gwengego kaluwore gi medruok mar chiro mare. Kane owuoyo e nyasi manokelo kanyakla jopur moyo 1,000 e gwenge mopogore e counties ma Kaluo, apisa mar kambi mar Syngenta Catherine Dube ne jopur makamano mar dino fuok mane nitie e chiro kata mantie e chiro sani. Dube medo ni kata obedo ni gisebedo gi midhiero mopogore, jopur koro ni kod thuolo mar jiwo pur mar chamno kabende mabende ni kod kata bende nyalo keto weche mabeyo e ngimagi. It is quite a commercial crop within the area. Number two, it is really resilient to the climate change. To add to it is that we have ready market. We have an agreement with the East African Breweries Limited, so the farmers will not have a challenge with marketing. They are contracted and they are sure that to get very competitive market rates and stable market for all the. Trying to explain to them where we can help, where we can assist them so that they can continue with their farming effectively. Inabidi tupanue ukulima wetu wa mashamba na upanzi wa mtama ili ende tusaidie, sababu soko tayari liko. Awali hakukuwa na soko, hatukuwa tunajua mtama tukishalima tunapeleka wapi. Kwa tunaziweka tu katika magala na katika manyumba yetu na store zetu. Sasa kuja kwa huo mkataba ambao Syngenta imeweka na Kenya Breweries imetupatia motisha na ari. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063.